Ji aboro owito ngimagi e masira mar apaya mane otimre e alwora mar God Kiu Salama e apaya maduong' mar Mombasa kochomo Nairobi otieno ma piny oru godo kawuono. E masira machielo kwan jogo mowito ngimagi e masira mar apaya e alwora ma Ikanga, Taita Taveta ochopo e ji 14 tok jomoko ariyo wito ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Chumbe mag nyamburko mating'o jowuoth mar kambi mar Naekana kod mag lori nyiso gima notimore e alwora mar Got Kiu e gwenge mag Salama, kaunti ma Makueni, e apaya maduong' ma Mombasa kochomo Nairobi. Kaluwore kod lipot mar obila, nyalo bedo ni achiel kuom joriemb nyamburko ne ok oluwo chike matayo yore wuoth Gima nokelo masirano e kar saa 5 otieno manyoro. Nyamburkono mating'o jowuoth ne rik owuok Loitoktok, kaunti ma Kajiado, kochomo Nairobi, ka lorino nochomo Mombasa. Komachielo kwan mar joma osewito ngimagi e masira mar apaya e alwora ma Ikanga, kaunti ma Taita Taveta omedore nyaka ji 14. Ji ariyo mane otony e masirano nowito ngimagi e kinde mane giyudo thieth e boma ma Voi. Wengine tuliwapeleka theatre na we were able to stabilize them well. And of the two that had got severe injuries, one was taken to ICU and one to HDU. They succumbed last night. E od thieth mar rufaa mar Moi, boma ma Voi, osiepe kod wede joma nowito ngimagi e masirano ochopo mar manyo joggi. Nimempoteza mtoto wangu wa kwanza. Nimepata hii habari jana masaa ya saa 12 na sikuweza kufika hapa, lakini kwa saa 3 nimekuwa hapa na nimekuja nimeconfirm. Kwa nimeketi mwisho ya gari side ya left ya right, but mimi sikuwa naona mbele, but alikuwa na overtake vibaya sana. Anyuola moko 9 pod irito mondo ofweny ringre joggi. Nyamburko mating'o jowuothno ma en mar kambi mar Chania Genesis.